Yueyo Fidel, nitiere wach moro mane ile. Wach mane ila ni wan kar kae e twak ma kawuono wantiere gi jotend jonat, wantiere gi jotend jokupet, kendo gisewacho kaka gisupportwa. To wan kaka jopuonje mag jo GSS, there is how we feel that they have not supported us enough. Nitiere kaka wawinjo ni teachers unions have not supported us enough as they are supposed to do. Onego bedni gitimo ang'o mondo u feel presence magi? Gimo winjo bedni jo teachers union timo mokwongo no wacho ni nokwerowa. To ni winjo kanya wadwa no penjo ni nokwerowa gi yo mane. Ing'eni ndalo chapok no adonjo kata mane service. No winjo wane ka gibire media, winjo wane ka gitimo ka gibede ndara, ka gikwero jopuonje ma already tiyogo matek kabisa ni jogo kik donji mondo mi wawinji nikech onge an kama na winje wachno kendo jopuonje moko be kuma no winje wachno to be kata di wawinji no winjo gimiwa alternative solution nikech ng'ama odenyo manot mo onge tich tikone ni kiko kawo matismo yudo ni kanyo nitiere kaka no winjo ka union okokonyo na mar ariyo sani koro situation wa wantiere sani ni par ni wan kaka jo GSS wane man wadhi e court iparo ni jonat gi jokupet ne gionge paro mar ni gini rach gidhi kodwa nyaka court masani gima koro gitagi dugi umore gite ni court ongado but that idea nena idea ma we sold to them and we told them ni kare kata mana through court onge kata mana support magisema iwa through court through anyway iwinjo lakini gi support wa online gi support wa in whichever from the offices koro wadwaro ni ka gi support wa to giwu kodwa endar ka gi support wa to give team physical things. If at all they are supporting us, let them do things that we can see. If it is going to the road, let's go with them. If it is having a meeting, sanigi wachoni gingi meeting ijumba ya mabiru. Want already any school nya yawe anytime. Ingeni koro winjo beni gini i-treat as a matter of urgency. Okay, to they have been with this thing. Intano kwadonje nyoro, intane wadonje koro wadigi 2 years. For these 2 years is when they have planned for a meeting in 2 weeks' time that is coming. These 2 years, they ought to have done something. And if it is bad, as they say, that internship is bad, which of course we don't know whether they mean what they are saying, then they ought to have done something 2 years along. No nego gitim gimoro. Yeah, no nego beni gisetimo gimoro chon. Koro, one gi expectations mang'eny kum nat, one gi expectations mang'eny kum kupet, ma one to, if at all we can rate them, they have only done 1%. 99% they have not done. Koro kagi support wa. Let Kupet, if they are supporting us, let them come out clearly and we see them in front that they are supporting us. Cannot support wa. Let Nat come out clearly and we see them that they are supporting us. But supporting us from the offices, that one is even paining us. Wawinja ne Steve bende kapoka chiwo ne Hezbon kachiel kod awange right of reply doge. Aya, jatelo sekonwa mar Nat kani gin gi meeting. Meeting you know what declare certainty is null and void. Meeting maonge a GSS representative okwabiyogo. We have our interim GSS leadership. We have been pushing this thing on our own. Kane wadwa dhi e court, Ramogi Akelo Misori, ano Kariambi, next gen. Wabedo gi meeting. Akelo ne chalo ng'ama threaten wani wan pod watindo e field ni kik wadhi e court. Koro kwase ng'ang'ana ma court ero koro waloyo koka gibiro ka gidwaro ni gi support wa. Kupet okanyar blame Sara nikech Kupet the other branches have been with us, but Kupet Nairobi branch is totally dead. There's nothing that is taking place in Kupet and Nairobi branch. But when I move to Nat onge credit manyalo miyo Nat mora nikech Nat gin gi interns ma primary, they are not even fighting for them. They are just there. Nat itself okia kata ni jopuonja di madwaro promotion koro odwa chako fight ne GSS nango kanyo wacha dier Nat wano kwadwar support gi kuma wacho peni we don't want any support from Nat. We want